In kaka jatelo mosebedo katelo ne kaunti ma Kisumu, mano be gima dhi konyo kose en gima hinyo nikech nitie wach moro be ni ok udwa wach mar EGP ni. Electronic government procurement. Ok ni ok wadwar wach mar EGP. Okay. Ano ni consultation emane ok otimore maber e kind piny owacho mamalo to gi piny owacho mar county kata subnational government. King'iyo pend chik mar piny mar Kenya owacho ni Kenya nigi piny owacho 48, okay? Achiel mamalo to gi 47 mang'owa mag loch kor gwenge, okay? Tiwacho ni sirikende gi gin separate to gin interdependent bende. Mangiso ni gima timore gima piny owacho malo dwa timo, okay? Madwan mondo counties bende otimade, bende otim, nyaka gitim ang'o, nyaka gitim giluongo ni consultation, nyaka jibed piny ma jiwuo mondo giyud the buy-in. Ok inyalo wacho ni 47 governors mar piny mar Kenya ni are wrong on a particular item. Koro ipenja gimoro kanyo ni to gima bedo introduce mar chulo omenda gi dichiel no. Ananyalo wacho ni gima ber moloyo. Mane gombo mara kata an. Okay, nikech kata ananyalo ni mondo pesa na madhi kamoro motimo odhi on time. To then piny owacho mamalo kata national treasury nyaka koro kel pesa on time. Okay, mondo matin kono to kigiwacho ni gitimo kamano to pesa pole wako koro pesa leoni and gima ngisi no is factual and gima nyalo kata na find out. Na kiwacho wach mar EGP ing'eyo ni EGP en wach malich ahinya nikech ing'eyo ni departments mag piny owacho gin 10 in each and every county. To EGP recognize department ka department as a procurement entity. Mangiso ni nyaka gi upload department ka department a system. It is and teach mang'eny kabisa. A county ma Kisumu gisema na upload a day kende. Counties mang'eny ma poko upload kata department adiwa achiel. E bura manyo nitie nyoro manyo ochoe kom gi jalup ker mar piny mar Kenya. Nyo governors owacho ni onge county kata achiel mosetimo procurement to quarter to koro rumo. The first quarter rumo to poko tim procurement ok nikech governors ok dwar en nikech rollout mar ang'o mar EGP to chalo ka gima bende gionge gi capacity, okay? Maginyalo timo godo tijno bende piyo mondo gimi counties thuolo mar timo ang'o mar timo procurement. Yeah. To ang'o miyo